Kik umadh soda go kapok uchiemo. Kane opong'o iu. Ng'ane nowacho ni kata mana nyithindu man dalago ng'ama miye kata min gi chiemo minu en tichne mana wuoyo wuotho awuotha ng'ama kete gi chiemo piny onge iwinjo ng'ama be biro tiende ni en mode en mobedo dalano higni duto en manyicho pidhe ing'e ni ng'ato nyalo biro kuomi jien sani ng'ama ng'ongo ringa ringa ne min war jien ing'e ni minwa ing'e ni nang'isi ni gik moko adi to unatimo ni kanyoro unang'isi ni minwa otek miya soda gi chai unang'isi kama kendo free to minwa kuon kuon ing'e ni kata mancha kata mancha mwaka ngima ok minwa nigi tielo kuon adieri mar Nyasaye to ng'ama biro kaka obiro gi ywak nigi site okelni ywak ne site owe tuomo pachi gi jodala mondo othum ng'ato ka ng'ato mar ka nigi site nigi dhier sama ibiro ka obiro gi nying wadu mano ok ouli ing'e ni mano tugo site Dala kacha. Minwa nyalo geno minwa nyalo geno pok onindo kech e higa to ka koro ni ng'ato biro kae ni kata kiny nyarwaya ni koro ibiro gi nying ng'ato iketho nying dala jomoko ing'e ni kata kata bed ni jodala no bi yo ing'e ni mano keto sum kuom min gi gima oketo sum Mama chowacho ni miya mana pi maliet to odwa nomuonyo. Mano emomiyo Kata jaber mudhi ywak. Yath mana micha Wuoro yudo pesa mar aheri mare, bo ng'iewo oderi kata mana sukari kaka ng'iewo ne uneri. Dong' modhi ywak. Modhi modhi wuon wuon oyudo accident. Modhi ne wuon ok winj mana otho, eka obiro. Wan mago waonge. Odongo no samoro nochwanye samoro. To un uwacho to James mane wuonwa otho mobiro ma nyaka mana ni nobiro cha. To uwacho ni mobiro to doke otho. Nyaka James to ok en ng'ama oringo e kaka oringo jumbe ariyo motho manyoto ni kiny biro kiny biro. Koro mano nyisa nang'o? Ineno, nyisi niya, ni koneni eka iwuondi e wang' ka. To sama Sido neno kaka koro mano ero ne dhi kamili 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 to en ka ochopo kae. Jumbe ariyo ma ng'ani yware e osiptal. To mano emomiyo ni mano emomiyo ni nyithindwa gi onge wigi. Mano emomiyo ka Kadoya dwa nobed e town ka gi min Vera, Alice bende obed ka. Koro minwa nie gipidhona maber, to gibe gichiemo maber, to gibe gigine maber, iwinjo? Ama dhi. Mano to nisetimo. Alafu kata kumoro wuok to wanwang'o gi haraka gineno kaka mara moja. Si ndio? Dok ibi wuone korka tich. Rawa rawa. Idhi ul nang'o? To lawni ento nikane kure? Gini madala. Kata nitie moro marateng' gi moro maber. Kendo be wende wigi adi? Samoro ikalo gi keth dala cha dala mar ariyo. Kata bimbo dhi. Gin e dala kae sanduku, gin e dala kae. Koso miyo wacho ni je, ni nitie group moro ma konere gi dewa. Eh. Bane ma oket ne bab. Bab ni mujero. Labani go. Pesa kaoro ma ji neno e Western Union. Samoro yware ka Ah, tok mago kende. Moko dong' isetere dala, dong' moko in go dala. Achiel ni miya gi nanga moro atere ne min. Achiel ni asetero ne. Idwa ni mondo okony wacha? Baso abani, abano gigo, abano. Leso Alice, leso achiel cha nyocha ikawo imiye. Omiyi leso. An manyie miya lesa kowo. Eh, to mano odong' ka. Ah ah, mae manya kowo. Moro ncha Alice ne ni ka, min ochakre ni les nyathi. To mana kiny miya cha. Mane? Mari. Mana mana mi cha ni ne nyathi ma mara. Mara buoro. To inchi aka wi leso. Miuru jomoti. Inine town. Ero kendo na osono. Eh, en e town. Wene mino mino ing'e ni liel sate sate unyalo timo. Eh, leso be molo. Akinyi leso be ng'eny to ma minu Ah, ah, wene mana minu leso. Ma nitere Pamela, eh nitere Pamela. Oh, ma Ma natene Pamela nyicho wachona. Koso minwa ki kendo king'eny moti. Koro kar kiny kiny ng'ano tere ne kata kwa luokre to onge gima tweyo. Kiny ng'a dong wan kodgi ka kiny odhi godo. Eh. Eh, ma itero ne Pamela. Na tero ne Pamela to koro Eh, wacho kiny kiny ikawo. Ncha ting'o ni leso ariyo. Lawa chieng' umiyo na chieng'. An manyie miya, gi siling mia adi. 200 Eh, nyithindo. odonjone. Idonjo. Ikwiri. Jaratiro momiyo adwa nakele kae ne morito. An warabu gi ema adwa nomino godo kamoro. Oting' kata e duka mar oting'o ne kacha. Oluongo Eh, nyinga. gi nying gino. Akinyi. Eh, gi min Kefa be. Gi min Kefa. Ano gino nyalo tho? Koro otieno ma koro idongo jarieno kinde kobiro tiyo. Otieno bodok mana kuma nchogo gi. An ok amiye pesa. Ne, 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 an ok amiye pesa. Koro Wuora gima neno lit yie baba an adwa kata ka nyithindo seke mondo adol alot manyien ok aluong ng'ato dhi nawo Jolembo naluongo kama keto gi piny wan gadoyo wamiyo gi chiemo gimadho soda aluongo gi ka gilamo sama ng'ato wuok amiyo ng'ato 500 500 500. Koro mondo ging'e ni gilamo naye gilamo. Kono ma Nyasaye otimna kono niya ni Yesu wuod Nyasaye Yesu daktari adwa ni tich mitire kende rieko moro onge ka Nyasaye ne jaber in e jaji in koro awe tich owinji tiyo tich ng'ama oting'o manyo okel kombe gi gigo mabiro go gigo oma oma joma dwaro ni gigo aneno ni gi chandruok adwa ni akel jal mondo ing'iew ng'ato ka ng'ato ng'ato ka ng'ato idwa mama akoma mabiro to mana hero Nyasaye nikech Nyasaye wacho niya an wasekadhi e polo kendo an gi nyathina johera madongo johera kaka ineno osiepni polo hera jowuoro ok donj Jowuoro ok donj. Bada koni mana polo polo Nyocha momiyo arwakogi an onge joma osekawo materoga piny kama miya biro. Nyasaye nowuotho Jopolo koda nyocha arwakogi maber. Nyasaye nowuotho koda michakunde chok te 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 wuoro dhi e polo en odhi adhiya en dirisni oyaw ni mag polo nakono osiepna idhi e nying Yesu moro mogo ne chok kia nyithinde ni ok omut ok odhaw ok gimoro amora nikech rach ne ber omiyo mago joma Nyasaye dwaro to ka inyalo pi opong'o e pinywa ka pi nyocha opong'o e pinywa ka kama ineno ijaro nyathina jotelo madongo makelo mwandu nyocha kelo mwandu e rai ka nyocha pi oketho piny gidhi rae jatelo Odolo biro nyathina an gi chien malich mokalo to narwako law moro maber mopidh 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 odhi ooma aoma ma oyora ayora ni modongo koro to mako mabada mane polo mako dhi koro ayora kama akon chunya ni bas ka kwa dhi ni kaka pita kaka pita waduore kod waduore Winjo gazet. Nogo nogo gazet. an achiel kuom piny Mogo e gaset ni pi ogine. bas En bunge nobiro, bunge Mano mahero. pani koro oneni nyaka e TV loka. ya an okachako wawuok e puro to atwa badani yawo na yawo pok wadhi e chumbi ndege nofuyo ndege nofuyo ta mano ok hera maduong' nek maduong' ng'ato fuyo machalo kamano to gwedhi to Satan oseketo ka kedogo to Satan ok nyal koro mineno Yesu ni mane mako cha donje ei Kristo An e gilamona. donje ei Kristo Ne gilamo. mama apaka nitie kama gochung' apaka nitie kama gochung' nikech kaka nibiro kata timo maber no ng'ama ne ok ichune oyie ywak aywaka akenyo yoro mobiro ywago da jaro Akeyo ma. akecho chiaro Akeyo chiaros noywak nobiro. Yoro mobiro koro abedo wuoyi ma jaber bende kononego timo maber tidhi ichopo Koro an bende achopo kargi. mano ber nyarwako gi nengo mano ber mano ber Lakini mana kaka niwacho. Omiyo Nyasaye dwaro ng'ama dwaro an chunya wuon ma kanayude iya chunya Kendo wuon chiemo ma ni kanayude endi ok en higa mangima. nyalo Nyasaye wa Ing'e mar gi special order. Ochal moko moserudo osius morudo rudo ka. joma ng'eny nyithindgi ni oko diyore ok wuok ineno joka tiya Vitalis odhi adhiya modanynwa to nojwang'a gi gin gine kaendi mondo mi one ni nyawadwa ochopo bet Kisumu nikech ng'awa janyal to giyude thieth mar wich. Ijwang'a ajwang'a mana gi nyithindo ot chande kaka nodhi onene ogole ni pod ka. Joma duge ni to jento oyudo oseyudo na ot cha. Nyithindo ariyo ka gosete ot chande kaka nena en apar. Mimi ni kefa na nyote ndio mimi na mwenye jigori tu. Ok en mago chung kari. En mago chung kari kionge. Dhano biro dhano hera na Tela ni. Ywak masani en hera. Ng'ama ne rach na en Kepa lakini koro aneno Kepa koro iwinjo nade? Koro- Min moro koro kawo opogore kode kabisa. patik ahinya. Iluor min molino. Dhako midak godo no endo ok tugo, idak mana gi daktari. Ne daktari. Nikech Omondi wane wadwa tero private gi, private gi biro dhi chwo achwoa sandan kata yedhe to ok ong'e. To jogo, min molo timo ma koro chak gine patik. An go picha mar aneno odhi ogoye. Picha. Eh.